Yakora mogi kamara marama intie udhiambo machiela rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag rameny piny e odiechieng' mar wuok tichni. Kama wasei kunima osetimore chakre ne piny ru nyaka kawuono gi sani moting'o weche mag penj mar KCSE ma ochakore odiechieng' ma kawuono, weche mag oula mamedo kelo midhiere gwenge mamoko, pacho kaka luwore kod chwe mar koth kaachiel kod weche mamoko mathoth manitie nyakora mogi e kinde ma pod iywago Raila Amolo Odinga. Welo pod dhi kango ka Jaramogi kama ne oike Raila Amolo Odinga mar dhi chung' e liende ka bende gimedo kuyo kod familia mare. Wan kod mathoth nyakora mogi motende kod mago to kod mamoko to mokwongo wayud thund weche. Familia moja wameenda wote. Plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi JSS teacher. Sianyruok mar lo ma okel kod oula koro osekelo tho mar ji 32 ka menyo dhi nyime ne ji mapok oyudi. Majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. We have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. Penj KCSE ochakore pacho ka gwenge moko to midhiero pod okwako kaluwore kod oula. Let us unite for one cause. The cause is it for fighting for a better Kenya. Jatend PLP Martha Karua gi Charity Ngilu olimo liend Raila Odinga kango ka Jaramogi kama giywage kaka jatelo mane ochiwore ne piny. Machiegni nyakora mogi nyalo bedo thuolo mar ndiko na namba en 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, XN @Ramogi TV KE. Etelo mokwongo mar weche ma kata mar cheno mar rameny piny wakil ni weche manyien bang'e to bedo kod twak mabiro dhi nyime kotende kod weche mag hocho e kinde ma ng'ato yudo midhiero kata yudo masira ahinya to lal mar watne kata jalo manogeno kuome. Ginang'o gini mwinjo bed ne timo mar neno ni okuye yo makare ma ok nyal kelo ni midhiero mamoko, nikech midhiero ma anyuolore bang' ng'ato yudo masira bedo mathoth. Omiyo wadhi bedo ka kod Lois Okelo ma en jaocho, obiro bedo kode ka otwake tielo mar ariyo mar rameny piny. An ka elo Lydia Okeyo, jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni ji ariyo mawuok e anyuola achiel owito ngimagi bang' kidi mar adhai ng'ielore kendo negogi kanyo ka ji mamoko adek odong' kod hinyruok maricho e gweng' ma Kipkenda ei Keio North e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kaka Cynthia Onyango chiwonwa ler, ji mamoko 4 bende oyud ringre magi e kinde ma chenro mar manyo jogo maula mar chuodho nyo oywayo e gwenge mag Chesongoch ma bende yudore Elgeyo Marakwet. Masira makoch mar chuotho oula monjo gweng' ma Chesongoch e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Uganda pod tero lemb geno mar temo yudo johera magi kangima. Lek makata kamano gie sani koro kelo luoro e chunygi kaluwore kod kinde malach mosekalo. E kinde ma chenro mar menyo pod dhi nyime e tielo mar adek, ringre mamoko 4 oyudi e Kerio Valley e chuodho, kwan moting'o dichuo achiel kod ringre mar joma mine 3. Kwan ni nyaka gie sani kelo kwan mar ringre duto moseyudi kotenore kod masirano nyaka ji 30 ka ji mamoko 21 pod irango ndachgi. Familia moja wameenda wote. Plus mwalimu yenye alikuwa anaandikwa juzi JSS teacher wameenda, alikuwa ni breadwinner kwa family. Sasa wakafakiliwa wote. Tumepoteza watu karibu 50 plus. Na wale majeruhi ni wa karibu 26. Naona watu inaelekea 100 yenye bado iko. So tumepata watu karibu 31, 20 bado iko kwa chini maji mtoni hii na pande ile ingine. Joda kwa jochiw sir machunygi ng'won mondo resgi e kinde ni masira omonjogi apoya kendo weyo miere kodong gunda ka puothe bende odong Tagalany. Usiku wanaishi na baridi. So hospitali hapa juu sijui kama mumeenda hapo. Hospitali imechukuliwa x-ray, imechukuliwa generator na mahali pengine pande hii ingine imekatika. So hasara ya karibu mabilioni ya pesa yenye inatakikana. Wamesombwa na maji, wanyama. Kwa hivyo viongozi wetu
Tunawaomba mtusaidie, mtujengee manyumba, mtujengee shule, mtupe chakula. Egweng machielo ma Kipkenda ei Keyo North, kaunti achielo nogo ma Elgeyo Marakwet, rumbi mar lit kod kuyo kwako jodak bang' koth mapek madhi nyime kod chwe kelo masira bang' lowo sienyore kendo kelo lwar mar kidi mar adhai ma onego dayo kod nyathi moro matin kanyo. Kaluwore kod jodak, kidino ong'ielore kendo lwar e utegi mokelo masira ma oweyo ji mamoko 3 kod hinyruok bang' koth chwe otieno tulu kendo wegi e liare maonge rageng' moro amora. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii, mama moja kapitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Jodak mawuok kuonde maongohore kendo chiwo ranyisi mar sienyore kata mago maula nyalo monjo kwa mondo dar kendo chwalre kod chien kuonde mani kod arita makare. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini, waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiweze kupatwa na madhara kama haya. Kwan mar jogo mosewito ngimagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet kokalo e midhiero mar koth koro chopo ji 32 kama moko 21 pod imanyo ndachgi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Kawasure nyako Ramogi weche mapod otenore kod mago mag pi ma kelo hinyruok ne oganda ni jodak ma Kamere kod Karagita iboma ma Naivasha medo kwano lal kaluwore kod midhiero ma okel kod pong' mar nam ma Naivasha ma koro ng'ok nyaka e udi. Pi ma ojier kawuok e nam oketho mwandu mathoth e udi. Jodak bende koro kwayo sirikal mondo resgi. Elizabeth Ajode leronwa picha mar gweng' ma nyadichiel kendo kuyo kwako bang' oula muomo nyaka michgi. Piny ochamo ji kendo, kaboche oyawre ma koth ochwe, jodak ma Naivasha kende ema ong'eyo pek mobiro godo. Pi ma wuok e nam ma Naivasha omuomo kendo muonyo ute kod skunde maonge ng'uono. E alwora ma Kamere kod Karagita, oula omuomo ji. Anyuola temo reso gigo maginyalo, obed piende, gige tedo, kata mana lewni mang'ich. Kuonde mane ji odake gi kwe, koro olokore kendo ji ringo gi luoro ka gimanyo kuonde resruok. Buge somo pi oluoko, uniforms okethore, buonjo mar nyithindo olokore kuyo, ka koro klese mayande gi somo olokore kama reche magoye abal. Ne ji mathoth e alworani, somb nyithindo nyalo biro rochore, ok nikech jonyuol manyo omenda mag somo, to nikech gimanyo lowo motuo ma ginyalo luongo kaka dala. Jodak e alworago, mathoth gitiyo e puothe maua ma kuondego, odong' maonge kuonde jot, bende giwacho ni udi nengogi oidho, kendo dare manyalo konyogi nikech sani gidong' gi lwetegi nono. Mimi niko na mtoto wa 5 months. Sasa nimemwekelea huko hivyo kwa kitanda juu. Hakuna usaidizi yenye sisi yenyewe tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Sasa sina mshahara. Ninahitaji ninalipangwa 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba ninapata nyumba ya 20,000. Kwa Kenya ama tu yuko Kenya? Are we Kenyans? Hiyo tu ndio kitu yenye tunaweza taka. If we are Kenyans we need help. Report wacho ni familia makwan gidiro malufa ng'wen piodaro. Chope ute lamo kata mana tesende magobila sani ni e bwo pi. Jodak goni kod luore wi tuoche manyalo tuch koda kech bende. Hawa watu ambao wanaishi hapa wako na title deed. This is a time that we have had a very serious disaster. Watoto wamefunga shule, saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Jotend gweng'no kwayo mondo yang midhiero no kaka dera momako oganda. Giwacho ni sirikal mamalo kod mano mar kaunti osebuono ywakgi
ka koro ula medo muomogi kendo geno margi bende medo nimo. Tunakuaga na hazina ya disaster ya county na ya national government. Nikiwa hapa leo Kihoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. Hapa na Madege. Jaribu kuwaambia waame tuwasaidie kuhama, ilikuwa inagonga mwisho sababu walikuwa nasema tungojea watoto wamalize mtihani. Not that mtihani inaisha kesho na wengine wamemaliza, tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. Wengi wametafuta nyumba lakini wakashindwa kulipia gharama ya transport. 4,000 we are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha wale wako rede, wale wamepata manyumba. Ne alufu marji maula odaro thuolo nok. Jodak ma Naivasha koro chuno ni nyaka ked kod pek mogore kuomgi. Chunygi to opong' gi lit kod jok mane giyiero mondo ochwal duondegi. Giwacho ni kuomgi ndalo koth ok en gweth. To en kinde makelo midhiero kod pek ma ok ging'eyo kama resruok margi biro wuokie. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Ramogi penj maduong' mar KCSE ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono e pacho ka, kata obedo ni thoth gwenge obedo kod chakruok mayom, midhiero to pod okwako moko kuom gwenge ma ranyisi mare en Elgeyo Marakwet, kama jopuonjre 14 nyo owito ngimagi motelo ne penjno kaluwore kod masira mar oula. Judith Omondi ni kod ler ewi chakruok mar penj mar KCSE. Turbin mawakao e alwora mar Elgeyo Marakwet e ward sadek ma midhiero mar sienyruok mar lowo mane okel kod koth mapek. Mae chal moko kuom skunde ok yudre, kata kamano e odiochieng' ma okwongo mar penj maduong' mar klas 12 KCSE wayudo thuolo mar limo Kapkondot Secondary School, ma skul man kod jopuonjre 16 matimo penj mar KCSE, kendo kata gi midhiero manitie mar oula negichopo mar timo penj. And most of the people who were affected were children, school going children. And as the PS has mentioned the statistics from the ministry, it shows that the majority, almost half of those who perished are actually our children in various levels of schools, and we still have some missing. Kanyaka sani migao mar somo koni onge report makelo kuyo moro amora ma opogore gi report mar jopuonjre 14 manyo wito ngimagi motelo ne chakruok mar KCSE. Behind me here is a JS school that has been relocated because of the problem which was in one of the schools called St. Maurus. They are here. They're just finishing their JS exam. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated. E counties mamoko kama jotelo mag migao ni kama oriwo jatend migao mar somo Migoso Gamba, jatatije mar duol matayo penj David Nyangere olimo, gichiwo siem mager ne apisa mag penj, machano dhi ataro kod chike mag penj, nibiro kaunegi okang' mager. E county Manarok, japuonj achiel ma ochung'ne kar penj ne osechungi, mar dhi nyime kod chung'ne penj mane ochakore juma ma okalo. They must surrender their phones. That is including the center managers, anybody who is working in the school compound, whether it is a cook. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the NEC regulations. The saddest thing to me is when I get a call that one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. Ka counties makaluo to podonge report magalagala penj go dhi nyime yo makare. Higani jopuonjre matimo penj mag klas 12 KCSE gin 1990 kendo duoko biro wuok dwe mar 1 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowere kod motene kod weche mag chakruok penj mar KCSE nyakoro Ramogi okenge ma sirkal medo keto wero ni jatend duond bura mar PLP Martha Karua oywago maneno gai mar ODM Raila Odinga kaka jal manochiwore ne bero ngima jopiny kokalo kuom kelo lokruoge motenore kuom dwaro gi ywak mar jopiny.
Koloso kinde mane olimo mama Aida Odinga e pargi mantiere kango ka Jaramogi Karua osingo ni kaka jotelo manutiyo machiegni kod Odinga gibiro dhi nyime kedo ne ratich oganda mar chopo keyo mar Raila Odinga weyo wach manosir kod gavana machon ma Kitui Charity Ngilu manokwayo kanyakla mar oganda jo Kenya. Thank you. I want to pray that all of us who have been left, we do not drop the guard. We continue to live what he wanted us to do, the foundation that he laid of ensuring justice, fairness, and equity in our country. As a nation, let us not squander this moment. Let us unite for one cause, the cause he lived for, fighting for a better Kenya. Those of us who are leaders, let us unite, unity of purpose, to look for a better Kenya. They say the king is gone, but we say long live the king, because his ideas and what he believed in is with us. Kweth ma keto piny owacho tesre oseo jatend piny William Ruto magiwacho ni ojarogi ni gionge kod thochgi mar yombo e yiero mag 2027. Ka otelnegi kod jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, kweth no olero ni gibiro tiyo e twech achiel nyaka giko mar neno ni gikawo telo. Kweth no wacho ni giseketo ikruok makare mar neno ni giyudo sir e konde duto mag piny Kenya. We are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. I have heard William Ruto bragging that with the demise of Raila Odinga, he has no opponent. I would like just to inform him that we are not his opponents. His opponents are the people of Kenya. We are just doing what the people of Kenya want. We have sufficient, clear instructions from the people of Kenya to agree on one single presidential candidate to face William Ruto and liberate our country, restore the dignity of the payslip, restore the Kenyan nation. And we are also giving a message to the country kwamba kwa kitendo hichi tunaonyesha wazi kwamba sisi timu ya United Opposition, we are truly united, and we will continue to consult into every difficult situation, because after consultation, William Ruto will definitely and absolutely be one term. Unity is not an option, it is really an imperative. It is the most lethal weapon in our arsenal as the only hope of the people of Kenya to change this failed regime with its failed policies. And for this, we are ready to sacrifice, each one of us and all of us. Kawangado tong nyakora mogi wadhi e piny libamba ma Tanzania wayudo ni Samia Suluhu Hassan ochamo muma kaka jatend piny Tanzania kuom tielo mar ariyo bang' yombo e yiero manyocha obagi e pinyno. Nyasi mar sidho Samia ne obagi e paw jolweny mantiere Dodoma, kama bende jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki noyuore. Nyasi no mane omiya arita mager. Suluhu ochiwo siem ne jogo ma osebedo ka bago ng'anyo chakre nyocha bagi yiero no. Osingo neno ni okawo ndamo mager ne jogo mane ochano ng'anyo no, ka bende osingo mar riwo oganda jo Tanzania duto. Napenda kuwashukuru sana wenzangu 16 ambao kwa hakika wameonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwa kuendesha kampeni ambazo tulishindana kwa hoja na sote tulionyesha kuwa siasa sio vita. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani. Na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Waduga ni pacho Kenya kwa Ramogi.
Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay odok ne chenro manitie mar bago nyasi mar yuago kendo paro Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga tich adek jumani e alap mar tuke mar Raila Odinga Stadium e boma ma Homa Bay. Gikwado ripode ma wacho ni nyasi no bagi gi tend kaunti ma Homa Bay kaler mar wach to nyocha ochiw gi tend ODM kokalo kuom jagoro maduong' Edwin Sifuna manyocha olando ni kuku mar duond burano ong'ado mar bago romo ma kamago e kaunti ma Homa Bay, Migori kod Kilifi. Intie jowa manyocha ok oyudo thuolo modhi yuago jakom bondo. Kaka chama waloso ywak makende mar paro jakom e stadium mar Raila Amolo Odinga ka. Chieng' no wadware kan kichikae stadium ni manochak jakom. Omiyo wakwayo te jo chama to gi ng'ata ng'ata ma jaera mar party mane ok ochopo bondo because of bor mar piny. Tich adek biyo Mabei ka stadium ka mondo wabedo together wakuwa paru jakom. Jakom no konywa gi stadium adier koso milian ni mondo konywa gi stadium wabwayuage jakom. Pod wan gi kuyo kendo samoro kan moro wiwa wil ni jakom ngima to jakom otho. Gima akwayo jowa wabiru Wednesday kaka wan wabiru wate to wabiru gi kwe wamon jakom mondo kan moro ng'ato ko mon jakom dipo ka chunye otimore nade ofuong'ore. Yuago Raila ok chule ng'ato mondo obi e stadium ka ni biro yuago Raila. Kata nyowa dhi bondo nyowa dhi kendwa kwa yuago Raila. Joma biro Homa Bay chieng' tarik 5 biro kendgi nikech Raila en ng'ama nyicho oganda ohero. To kidhi yuago ng'ato ok chuli mondo idhi yuagi. Warwako ji te wadhi biro ka rombwa wabiro gi gigewa gi ruedhi madongo dongo gi mau kwa biro yuago Raila Amolo Odinga. Nyakoromo gi yiena mondo mi akaw yweyo gi thuolo ni nikech en thuolo mar dhi e yweyo madundo e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono ka ji medo orona ote mopogore opogore. Ang'ene jogo ma orona ote ni to pachgi gin mage e kinde ni ma wamedo koloni ma timore e gwenge duto ma pacho ka. Lawi wuod Adore intiere Rinya neno chenro yo makare atimo mos ne Jack Masawa kuom tho mar jaode min mami, pole sana, erokamano. Owino Volvo wacho ni keche ma Afrika wengegi okolo kudho thothgi mago jotend pinje Afrika. Mano Owino Volvo ma wacho kamano. Aneno news kang tire wangi longo kadem kendo news ler ahinya. Erokamano Clinton mar wangi longo kadem. Wagomos ne joma wito ngimagi masira mar koth mano iluongo ni Braini kawuok e gwenge mag Orembe. Erokamano Braini ka intiere Orembe. Jadolo Gideon Omolo kata nyakwara Mikola mar Light World Church wacho ni sedonjo kendo entiere gwenge mag Ombe Kiliti. Weche manyien donjo e yo makare. Kasto Barak Ndama wuod Watho Ng'er Kadem gimang'eyo ni piny ringo ariwa dier Awuoro sana kama ochomo gi kinde ni. Erokamano in bende Barak Ndama kawuok Kadem e thuolo ni. Noka kani bende ya medo orona ote makamu ng'iso ni mosna jatenda Dr. Raymond Omolo PS gi Atandi Meli budget wacho ni wan e sirikal nyaka 2042 kendo onge ywa break mora onge ng'iyo chien onge ng'iyo bath kama baba no wewa emo wabede kendo wagwome gwomo ng'er. Makamu wacho kamano. Urus nami Pastor Komborwa aneno Ramogi TV malera ahinya Ng'er ka Awuoro kaka Suluhu oloso Afrika dwaro lamo kako wacho Kela Luoch ma Jakiranda ka chieng' wod 7 mwisho wa dunia wacho ni bati rameny piny ler sana kendo menyo ka chieng' atimo mos ne joma nam Naivasha okelo ne hinyruok. Rameny chopo wan ka girobli ngoje chenro mar rameny piny. Kela Luoch ma Jakiranda wacho kamano. Erokamano uri ka chieng'. Archbishop Dr. Okoth Okoye uri Nyasago Redegmo nan sigomre ka winji ko Dr. Konaka Philemon mar Bond University waziri intellectual Opiyo Wandayi bende ni kodi weche manyien. Bati atimo mos ne joma koth odaro Opiyo Ndwari wuod Kikonge wacho kamano. Erokamano ya Ndwari kuom kete Ramogi TV. Yiena mondo mi akaw yweyo madundo mana kaka nasenyisi mana mapiyo piyo. Kaduogo to poran kod mathoth ma en Ramogi TV. Kik idhi mabor.
Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno ka gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakora mogi wadhi nyime gi weche manyien. Obila e kaunti ma Mombasa omako ji maromo 27 moting'o mine kod nyithindo ma ichich-go ni osebedo ka tweyo kendo timo alam ma ok oyangore maler e kanisa moro manitiere gweng' ma Changamwe, Mombasa. Gikoni okang' mar keto nyithindo e kanisano en rocho ratechgi mar somo kaachiel kod mano mar thieth, kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko koro leronwa. En kanisa midendo ni Zion Fire Anointing Ministries mantiere e alwora ma Social Hall e Changamwe, Mombasa. Kae emane obila ogoyo gono mine 7 kod nyithindo 20 magichechgo ni osebedo kodak e kanisano kuma gitaye chike matek mag dini. To bang' yudo maling'ling, obila ne omonjogi kar saa 1 mokinyi kendo chwalogi nyaka e tesend obila ma Changamwe kuma ogeng'negie. Tuliweza kupashwa habari na Mwananchi kana kwamba kuna mama mmoja ambaye alitorosha wanawe 3 wa umri wa kwenda shule na kuwaweka katika kanisa moja area ya Changamwe bila elimu, bila huduma za afya. Tuliweza kufumania hiyo kanisa Zion Fire Ministries, ambapo tulipata wamama 7 wakiwa na watoto 14 wenye umri ya kati ya miaka 2 hadi miaka 15. Obila masani manyo jotend kanisa no koni gisechako timo nonro mar yango kinde ma jogo osebedogo e kanisa kanyo, mabende gikoni lwasi mane giyude nyithindogo bende ok ni kare. Hali ile tulipata hao wamama na watoto ilikuwa ni ya kusikitisha,
Manake tulipata hao watoto wadogo pamoja na wamama wote wamelala sakafuni wakiwa wamejifunika mashuka. Na kama unavyoelewa, area ya Pwani ni area ambayo iko na mbu wengi sana. So watoto wadogo wakiwa wamelazwa sakafuni bila vyandarua vya neti vya mbu ni kuwa hatarisha maisha yao kwa magonjwa yanayoletwa na mbu. Magete Morese chagi mabuche dhi nyime kadhodh na mchumbi ewi nek makoch mag oganda makwar ma itudo gi weche mag mako chike matek mag dini to chutho e bungu makwa Binzaro kaachiel kod mano Mashaka Hola kuma jokanyo ne jiwo ni otwe maonge chiemo nyaka giwit ngimagi. Tumeweza kusamon wasimamizi na wachungaji wa kanisa hilo, na hivi sasa tunavyoongea hawajafika, na tutaweza kupata maelezo zaidi ama habari zaidi baada ya kuwahoji. Wale watoto ni kati ya miaka 2 hadi miaka 14, 15. Kuna uwezekano kuna wengine wako pale ambao wanafaa kuwa katika mashule zao wakiendelea na mitihani yao. Watu wajaribu kujiepusha na madhehebu potovu ambazo zinatokezea kila mara kwa wakati wa sasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kambi moro mawuok e piny China yango ni osingo maromo shillings bilion 100 ne loso mbolea e alwora ma Olkaria, Naivasha. Winjruogno oriwo kembe mag Kaishan gi Kengen ma yangore ni biro nyuolo moyo gunia milion 9 mar mbolea higa ka higa. Ma oyangi e kinde limbe mar jatend piny Kenya William Ruto Olkaria, kama wache nengo mar omo mbolea kawuok e pinje maoko osedhi malo kendo oseo shiling bilion 80. Ruto yango ni e higa mar 2023 sirikal ne otiyo kod omenda maromo shiling bilion 80 e omo mbolea oko ka bilion 60 ema osetigo higani e omo metric ton 443. Give a hand of applause to His Excellency, the Green Fertilizer Plant. The project, Your Excellency, that you've come to launch this morning is part of your transformative agenda. It fits squarely within your transformation agenda for this country. Your Excellency is also a testament to the fact that green energy can not only power our industries and homes, but can also help us make advancements in the field of agriculture. It is significant because for the first time in the African soil, fertilizer will be produced from ammonia that is coming from green energy. This event is significant because it speaks to the heart of our nation, and that is farming. And I speak so passionately as a farmer myself that we will now have fertilizer that is not imported. For record, we spend close to 80 billion shillings every year to import fertilizer to Kenya. This plant will now generate fertilizer from our own geothermal resources using local products, using local raw materials, local energy, local human capital, and 480 metric tons is close to 9.2 million 50 kilogram bags of fertilizer. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up.
Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 380# to get Thank You, Lord. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Odonje weche mag tuke Nyakuramogi. Kakamega Homeboys otelo ne Gor Mahia e chung' mar Klepe League maduong' ma pacho ka tok tuke abiriyo nyaka ni season ma 2025-2026 chakre. Police FC magin joloch season mokalo thembo e league kendo biro bago tugo ne Sofapaka chieng' tich adek. Gino margi en yudo points tok wilo kocha mane gin godo season mokalo. Jafwambo marwa James Opondo nigi ler mathoth. Club mar Kakamega Homeboys loro juma mokalo lig maduong' tuke adhula pacho ka e thuolo mokwongo to kuok amodhi gol 1-1 gi club mar Tusker FC e lap Mabuhungu Stadium. Gor Mahia komachielo ne nigi geno mar bed thuolo mokwongo toko dira kata kamano gimako thuolo mar ariyo point achiel toko Boys ma osetugo tugo achiel moheo Kogalo nowuok amodhi gol 1-1 gi club mar Ulinzi Stars tugo mane obagi lap Makasarani. Kocha mar Gor Mahia Charles Akonor kane wuoyo gi jofwambo nolero ni ok nomor gi jakudh firimbi mane otayo tugo no. We weren't too scared. After a while in the second half, we were a little bit worried because it has taken them too long, and then give the opponent the hope that there's a belief that they can win. And sometimes it can be very dangerous before you realize you are losing. But thank God we didn't lose. We played well in the setting minutes of the game. We didn't dominate totally, and it was okay. But of course we drew and we'll go back and do a good job to improve in what we did today. Point moja kwangu ni kama ushindi. Ukiangalia opponents ambao walikuwa wanacheza nao, ukiangalia record yao kidogo wamekuwa na ukuta. Wanasema pale beki yao ilikuwa ambayo ilikuwa inatingizika. But to me ni something ambao tunajaribu kujenga pole tuna build from there. So I appreciate the effort kila mtu ameweka kwa wachezaji. It shows that kweli wana hamu ya kutaka kushinda. FC Leopards komachielo no dhi nyime gi dwoko makare tok club mar Mathare United gonde 2-0. Leopards omago thuolo mar adek e chung' mar Klepe gi points 12 tok tugo tuke auchiel. Joloch season mokalo Police FC nigi points 5 tok tugo tuke adek gintiere thuolo mar 17 point achiel nyim APS Bomet omago thuolo mogik. Progress ni kitu ya muhimu sana, na kama nasema kama mko patient kupata results then tutakuwa tunasumbuana tu bure. Mimi nasema patience pays na hard work pay nalipa. After hiyo tumework sana, tumework kwa mazoezi, tumework kila kitu, and then nimelipa na nalipa 9 points si mchezo. It's a great achievement, nashukuru sana. Sasa hii katika build up I think tunapiga build up vizuri. Ukiangalia katika second half opponent ame withdraw katika half yake, na Kenya nafikiria ni kwamba if we can get the forward players fit, I think tutakuwa ready to move, kwa sababu ukiangalia second half tumecreate scoring chances kutoka upande wa kulia, kwa sababu Fidel ameingia akaleta kidogo uhai hapo. I think in terms of movement we need to work on that. King Alap Madandora Stadium club mar Nairobi United biro bago tugo ne Bandari FC ekinde ma jopunde ma Police FC biro bago tugo na Sofapaka Alap ma Police chieng' tich adek. James Kinyanjui amevaa uzi wa Mathare United, lakini sasa naomba radhi baada ya kuwafunga, baada ya kuchoma shule na vyeti vyote. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Frida Mbani ameitunza heshima ya
Nyakoro mogiero kamano kuom yiero Ramogi TV chakruok nyaka giko mar tielo mokwongo e chenro mar rameny piny weche manyien osebiro ni kendi bedo gi ng'eyo kuom bango motimore penjo mathoth wuok ka ng'ato wacho ni pinjne Suluhu Hassan ma en jatend piny Tanzania ni kowacho ni joma nyo kelo ng'anyo wuok e pinje maoko ufulo nang'o ka ng'eyo aonge gi duoko mare koro en wuone ma nyalo biro duoko koponi owinja ka ok owinja bende aisoro ichwado gi chung dhi kamano. Mwalimu Steven Otiwa mwalimu bora neno rameny piny yo makare nitiere Sindo Suba gin kod senior principal Eli Odoyo Akonya. Ero kamana ahinya kwa Ramogi wendo na osedonjo e studio ka jahocho mabende wadhi godo mbaka e weche mag hocho bang' yudo masira kata midhiero moro amora mabende nyalo nyuolo midhiero machielo. Wan ka kod Lois Okelo machiegni ahinya e studio marwa mor kisedonjo. Erokamano. Wawe gi kanyo nikech ka odugo wachako twaka yanga kwa Ramogi neno wendo na entiere ka kendo sebedo e yo makare odwani mondo miyo kor kod wawach wamen kode weche mag hocho ahinya e kinde mag midhiero gore kuom oganda yore mopogore opogore. Thuolo ni jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno nyinga en George Bati kwa dugo ka to twak mar rameny piny mana bang' dakika machuok. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kende. Ini kikidao kata matin. Anabiro rita niti maber. Niti kata ka iyo wang koda machalnadi. Ano kanyal da kionge machiegni koda. Please call back. Donge ana wacho nuni en Rakesh. Ranga neka. Rakesh? Ana hero wuoda ni moloyo kaka ini here. Mano momiyo ana luwega mondo ane gik ma eno timo. Koro adwa ni kete piny mondo iwuo kode. Wane ka eno nyalo loko timbege maricho richogi. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yu wajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Seche mokagomo na terie ndala, imos babana. Batimaya kaeli yonge. Samora bedo pinyi dendara. Auto kenda kaja neko endara.
mondo iyud thuma mar era machon kaka skiza tune mari dial *860 *416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Eruru kamano. Dakika 43 bang' saa achiel mar odhiambo, twak mar rameny piny chakore ayangan ka ilo Lydia Okeyo Nyakora Mogi mondo watwage weche mag hocho kaachiel kod menyo midhiero mamoko ma samoro biro e kinde ma ng'ato oyudo midhiero kata masira. Nyalo bedo masira mar tho kuom ranyisi, ma bende sane oganda mathoth ahinya pod ni kod kwe e chunygi ka giywago mosenindo Raila Odinga. Joma thoth medo penjore penjo ma samoro gionge kod duoko magi. Familia bende pod imedo lim ka ikuyo kodgi e kidienje kowuok e gwenge, ji mawuok e gwenge mopogore opogore. Magi nyisa ang'o gini mwinjo bende timo e kinde ma thuolo nyalo bet ma kiondko gore kuom ng'at ma oyudo masira, nikech nitiere ng'at ma owito ng'ate to kaluwore kod chiegni manyo en go gi ng'ani, gik moko mathoth nyalo donje. Nyalo poka ng'ato wiye makoro ok opar malong'o, kata midhiero chako donje wiye. Jomoko bende tuoche gore kuomgi, tuoche mane gionge godo motelo kaluwore kod buok ma gibedo godo e chunygi, buok ma gibedo godo e ringruok margi, makelo midhiero ma samoro nyalo miyo familia chako kendo donjo e apaka machielo mar ni ores jogo modong' chien e kinde ma giwito jogi e thuolo machalo kod mago. Gie thuolo ni Nyakora Mogi wendo nano sinyisi ni wan go ka, abiro miye thuolo mondo fulre kas wachak twak kode achiel kachiel thuolo ma wachake twak mar rameny piny machiegni ahinya kendo Luis Okelo nyalo kawo thuolo mar fulori ne Nyakora Mogi nikech tikado ne fwane gi afwaya. Erokamano kaka owachno, an ohiny luonga ka ni jahocho Luis Okelo, bende ajadolo to japuonj bende. To bende an nyabondo, nyasakwa Kowak, to an mina Simbo Kanyikela koro. Omiyo kata kwawuoyo kuom lal mar jakom, to awuokie e gweng'. Kendo wik moro chanyo antie dala, to gima wuoro ni nitiere kuyo moro, nitiere mudho moro makakori kalo. Ng'eni chon kanwa kalo poda, to chunyi paro ni kata koro jakom nitie dala ka olinga linga mos. To naneno ka nitie kikalo kanyo to nitiere rumbi moro mar kuyo makori paro go ni jakom onge adieri. To pod nitie gi kiawa moko. And aparo ni mago gik ma ka wawuoyo to jogo mawinjowa ung'e ni gin gik ma timore. Kata nyaka sama wantiere nitie jomoko manyalo bedo ni pod nigi kiawa kalure gi kaka nigi chiegni kod jakom. Bende nitiere aparo ni mule matin kapod ji medo biro to ji pod medo umo wang' familia, to inyalo po kata ka nitiere ja familia moro ma pod chunye pod nyalo goni ok apar ka gini en adieri. Then achiel kuom gima wan wang'iyogo kako gandawa en ni pile wajanenoga ng'atno, ringre ng'atno ma koro osedhi yweyo. To inwang'o ka nitie jomoko ma bende nokoyudo thuolono nikech ok ne nyalre, ne ji temo to ok ne nyalre. Koro yudo ka ng'at moko timo ranyisi machalo kamano, pod nyalo bedo gi kiawa ni gini ok en adieri. Nitiere jok ma osewuoyogo kata kanyo cha an dala, to koni ni ating'e ni flower go, maua moket kanyo go, chal ne mna ka gima ok adieri. Nitiere, and ok gin gik ma inyalo kawo ni gin gik ma wachi kisungu wacho ni abnormal, gin gik ma timore. Kech nitie kaka tho kelo lit moro. To lit mokelo to gi kiawa, to gi bedo kod kiawa mang'eny, to onge ng'ama inyalo penjo. To ng'amokelo thoni nikech tho to koro waneno ni wuok e lwet Nyasaye. To bende inwang'o ka ji nigi paro mopogore opogore kako negi penj kata mana Nyasaye ni. Nikech inwang'o ka joma lamo ma nigi yie ahinya ahinya e duond jo Kristo bro kwer ni Nyasaye ok penj penjo. To magi duto gin gik makelo chandruok. Kendo wach machielo en ni gimoro amora minyalo wacho ne ng'at ma nigi lit mar tho, onyalo bedo maber kata onyalo bedo marach. Kati wacho ne wach maber, kati wacho ne wach Nyasaye, seche moko nyalo donjo ne malit. To gimo wach ne ng'ato otek ka tho nitie,
gino chalo mana ka gima idhi muon gi gam e chuny ng'ato. Obro pare kochakre kawuono nyaka akia kata higni maybe wiye ok wilgo. Koro nitie kaka tho ok en gima yot mondo ng'ato owuoye kata mondo kel hocho ka ok en gi lony marahiri ahinya moloyo tho machalo kama. Then nitie jomoko ma thoni ok ni giywago mana jakom kende, nitie gima thoni odhi ochiero negi. Onyalo bedo ni gino chiero thoni ochiero ne lit moro nikech dipo ka kata jakom nomulo ngima wuon gi kata nomulo ngimane kata nitie kaka nikech naneno ka jomoko ka post ni nobiro ka baba notho, nobiro ka kwarwa otho, nobiro limowa ka bang' maandamano, notimo kama, no oronwa ng'ato motimo gima kama. So jakom omulo ji yo mopogore opogore. Yeah. Ero kamana inya Loisa pani mulo thuo gik moda walosi ahinya odhiambo ma kawuono. Mokwongo wachak mana gi wach mar tho mar Raila Odinga. Ahinya to thuolo mar kuyo mar familia mare. Iwacho ni sama ji pod ni ochokore liel to weg liel samoro ok ne lit mathoth ahinya nikech pod gineno ji, ginyalo go mbaka, ginyalo nyiero. Sama ng'ato koro dong' kende eka koro ji chako neno ni kada dieri gini notimore. Ne familia mar Raila Odinga nyaka ne kow Raila Odinga bang' nindo ndalo se kalo koro to pod welo medo dhi mathoth ahinya e dala. Samoro nyalo bet ni joma iwendo kata dhi ywagi yudo welo mang'eny nyalo kelo ne gimiluongo ni fatigue nikech dichieng' achiel kata gi welo nyadidek ma wuok to ma odonjo ma iwuoyo to kang' ni ring welo nikech in ema in kanyo, in ema gigore kuomi gi dholuo. Ma nyiso nang'o gi thuolo ni dipo ni ma nyalo kelo pek ne ng'at ma samoro yudo chandruok. Gin thuolo manade, gin ang'o gini okenge mago monjo bed ni keto mondo sama magi timore to ng'at moyudo lit bende bedo gi thuolo mar bedo ken owuon ochak yie ni gino timore mondo ochak okenge mag chango mar chuny kod rwako gimotimore ni e chuny mocho ni kama kaka koro abro dak. Ero kamano aparo mano penjo ma monego waket gi importance maber nikech e kinde ma ng'ato ni kod lal mar tho kata ng'ato nitie kod chandruok moro to anyalo luongo ni nyaka koro obed jadolo mar ngimane nikech ene mong'eyo gimoparo, ene mong'eyo gima nyalo miyo obed kod chandruok ewi chandruok ma en go, to bende en owuon ema koro onyalo temo mondo owach ne ng'atno machiegni kode. Emomiyo ineno ga ka pile pile ka ng'ato nigi lit tiyudo ng'at mani machiegni kode manyalo teni. Mangeche ni ng'ama teni ni en ng'ama okiluoro wachone kata achiedh nadi mani kuomi, bende okiluoro wachone ni koro taul, bende okiluoro wachone ni yawa koro wuoye go ganda ni adwa ni mondo ayue matin. Kendo mano gima wathoro timo ahinya ka wanie e kuonde mag hocho machalo kamano nikech ok long'o mondo omi joma moko kata ng'at ma bende obiri abirane to ibiro tichunori kata koro idhiro ngimani ayudo kokinyal nindo, okinyal yudo thuolo mar chiemo. Koro ber kanitiere kaka iwinjo ni kori ol to ichiwo thuolo to onego bed no ganda bende mabiro koyudo kobire seche ma koro idwa ni mondo idhi yue to onego gikaw kwe kendo mondo gibi nikech gibiro neno waluongo ni wabiro chungi e liel to jogo modong' ok gin liete, jomodong' gin joma ngima mapod nigi lit, gin joma ngima manigi feelings gin joma ngima ma dwaro thuolo mar bende gin be gibedi gitimie kata giporie wach moko achiel ariyo adek sana koluwore gi bang' iko
ing'eni bang' iko eka koro inwang'o ka ji odong' ma koro ineno nadieri kaeto koro nitiere pengo, nitie fuok moro ma koro nyaka wapang ni yani wadwa timo nang'o, wadwa chako pango ngimawa e familia ni nang'o, nikech luwore gi kaka ne ng'atno modhi obedo ei familia. Enie head mar family. Koro nitie kaka ok onego bed ni waluor mar ng'ato wacho ni to koro ok abi chungo kinyi ma kubiro saa 2 to nyalo yudo kapok aikora mondo awuok kodu. Kendo en gima onego bed ni koro ikonyo ng'atno ma ok nyal wacho, nikech ing'eni pile ka in kod lit tiyudo ka iluor kata mondo iwach ne jogo mobiro ywagi ni sani to koro aol. Koro magi gin gik mitimo gi ng'atno moteno ng'ama sana ranyisi miwachono kaka Mama Ida, nitiere jogo motene ma koro nyalo bedo nang'o, nyalo wacho ni koro to mama koro ol, we mondo odhi oywe matin. Nikech gimomiyo penjo ma wich kuot kuonde mang'eny ma samoro magi timore, wich kuot nyalo betie kaluwore kod gik ma iwacho, kaka niwacho ni ji nyalo biro, ng'ato biro kuyo kodi, ng'ato bende biro ni obiro neno ni wan wadhi dala cha to korwakwa, mama no chunye rach, kata dichuog no chunye rach, kata ng'ama oyudo mesno chunye rach. Koro ing'eni gik machalo kamago nyalo chiero ni samoro adhola mane podi in godo e chunyi. Kaka kunyo bende nyalo kony magi. Ing'eyo ni moloyo e wach tho, inyalo yudo ng'ato ka ng'ato biro kod yore owuon, to inwang'o ka seche moko jomobiro e liel gi ok gin joma kisungu ema adang' awache maber, ok gin sensitive, kendo ok ging'eyo gidonje e wuor ng'ama oyudo masira, ok ging'eyo lit manitiere, nikech seche moko inyalo neno ka wuon liel owuok orwakre maber, otemo obet oritou, owuoyo kodu, to lit manitie chunye gi pek mowinjo ok inyal pimo kod pek ma in iwuon iwinjo, nikech wuon wuor emong'eyo ga kaka wuor diye. Mak mana ni nitiere kaka ng'at machielo nyalo bedo ni thoni omulo ngimane mohingo, in ok inyal ng'eyo ni gino mule kaka in bende nomuli, to nikech inyalo yudo ni jakom nitie kata jomoko mane ochulo negi fees, kata ng'atno motho nyalo bedo ni nitie jok mane enemo omiyo rent, ineno. Koro ing'eni en bi obiro, to obiro ka koro oonge kod kata paro malong'o, koro onyalo timo gimoro, onyalo wacho gimoro manyalo buogo ng'ato, kata manyalo miyo ng'ato bed kod inyalo kecho. To kinone maber tidhi yudo ni kara nitie kaka en bende ngimane koro rochore kabisa. Koro onyalo dwaro mondo ing'e ni mae e gima ne timore kuom jal ma koro osenindone. Kech otimre ni ji mang'eny. Nikech seche moko ene manomiye tich, ene mano kata omiye otiyo tich motiyo sane ni. Koro kobiro to biro ka en ong'iyo mana kaka ne en usiano mane gin go, to wiye wil ni jo odni hie to ng'ato jaode odhi, kata wuon gi emodhi, kata min en nitie kaka opogore kod mari. Oro mana inyalo iskum duoko machal kamano. Wach moro ne ilieko ni bang' masira buok bedo mopogore opogore, kendo iwacho ni tho mar ng'at achiel kata nindo mar ng'at achiel nyalo chiero chandruok moro ka ng'ato paro gima notimore ne en owuon. Kuom ranyisi samoro ka watiyo kod ranyisi mar tho mar Ogai mar ODM Raila Odinga, kuom jok mar samoro nomulo ngimagi, kata jok ma jogi magigeno ne otho e yo ma samoro ginyalo relate, ginyalo pimo gi kaka giwinjo tho mamoro. Kuom ranyisi inyalo ng'isi ng'ani nochiwo achiwa maber gokinyi, to mana matin chako mana winjo marach matin, kasto ngimane ng'adore gi kanyo. To samoro ng'ati moro bende notho mapoya, iyudo ka koro buok chande biro ma buok gi nyaka dendi, mayudo kichako koro paro gik mathoth. Mar ariyo, nitiere sama ng'ato onindo, to en ng'at ma samoro ne un godo
kuom ranyisi samoro e kanisa nubedo godo machiegni ahinya. Samoro nutiyo kode nu kode machiegni kaka niwacho cha. Samoro bende en bas ni e nyuol. Koro wacho ni ka koro bas na kata mbese na ariyo gi osenindo. Nyiso ni an bende kare okan mabor. Koro gini chako chamo chuny ng'ato. Miru ka koro tuoche gore kuomgi. Mae inyalo tim nang'o? Ocho mane minyalo mi jogi? Gin okenge mage minyalo keti ne nikech ng'ato biro wacho ni ng'ano otho to king'e ni ng'at modong' ni hinyruogni ok inye e yo machalo nade. In iparo mane hinyruogni inye e yo mar obwongo kata mar chuny. Samoro nitiere tuoche moko ma koro chako tiye dende nikech pek ma en godo e chuny. Ineno nitie gima ji ok ong'eyo to ka jogo mosebedo machiegni kod johocho molony. Onge yath minyalo miyi kata sindan minyalo chuoyi mondo ogol ni lit mar tho. To awuor ni gigo manie chunyi kiyudo ng'atno molony ma inyalo pimone buok, ipimone achiedh nade, ipimone kata midhiero ma in go kod paro ma in ge chunyi, to owinji e yo ma kata in iwuon kitieko wuoyo to iwinjo ni Loiso owinjo wach ma wachone kendo owinjo gima chunya paro. Nikech chandruok manitie en ni yudo ni ichaka wacho ni ng'ato gimoro ni an ni ing'e ni jakom ni en mbasna. No, en mbasni. Ti in kori chako mbakani to wi wil ni ng'atno ma biro wuoyo kodi anitie kod wach modwa wachoni. Nikech sami wacho weche gi mowuok e dhogi ting'e ni giwuok e chunyi. Sami iwacho weche gi miwinjo ni ng'ato winjo wach ma wachono giwuok e pachi. To ng'enyne bende inwang'o ka ng'ato wacho weche machando chunye kalure gi tho motimore, to ji mang'eny ok thor kawo thuolo mondo winjgi. Wabedo kaka johocho seche moko e kinde mag tho, ting'eyo ni idhi winjo gima familia kata ng'ato ma tho ogore kuomeni dwa wacho kuom sa achiel kata seche ariyo. Moro na winjo kuom seche adek. Ma ok wach gimoro amora, iyie to penji penjo moko matek, ting'e ni nitie kaka ibro duoke ka in kod lony, ok ibi manyone duoko king'e maber ni duoko tionge go. Nikech thoro kelo lit moro kaka asewacho cha, mamiyo ng'ato koro bagni e paro gi wach, kendo onyalo wacho wach mi kapo ni in ng'at moro ma okawo ok ong'e maber ni ma en buok mar tho, tinyalo wuoro mipenji to bende wi ber. To mage weche ma inwang'o ka kiwacho wach makamano to gore kuome koro dhi ling' thi ma ok ochako wuo gi ng'at machielo, to ling' thi no endo ema hinyo ng'ato. Ok, koro jok ma samoro dipo ni samoro no gina buok ni okelo negi chandruoge mamoko. Igina ang'o gini ahinya to seche moko tuoche inyalo ka samoro gik moko nyuolore kokalo e paro e obwongo. To kaka obwongo medo nywaso wach to bura bedo e chuny dhano, to kae ma koro ing'ade weche to chuny dhano ni ma bende nyalo buok ahinya ma koro miyo kata tuoche mana wacho ka nyalo betie. Po ni ng'ato obedo kod buok mar chuny ma odhi obedo gi buok e ringruokne, ma samoro tuoche gore kuomgi. Un kaka joocho, jok ma kamagi ing'ado negi rieko mane? Inyisogi mondo gimany yore mag thieth, koso inyalo nyisgi ng'isa ni imeda meda wuoyo kodgi ma pachgi wuoge gi cha ma samoro gine manyalo kelo negi buok mar kata mana ringruok. Ang'o mitimo, ang'o mowinjo bed ni itimo? Nikech ma nyalo miyo familia kata joma odong' chien koro chako donjo e chandruok machielo mar chako manyo thieth kar manyo ocho thieth mar koro mar osiptal nikech tuo koro gore. Aparo ni ikelo wachno maber kabisa. Sasa ya mabuoko bede, sasa malalo bede, sasa matho bede, sasa magimoro ma kelo kihondko bedo, to okwongo gi paro, okwongo go bwongo. Ajawacho ga no bwongo en gima ngima. Ma ka gimoro goye, kaka sani kituomo tiendi e mesa ka, to ibiro winjo lit,
to litno kisewinje nyaka idhi ng'i ni to awinjo lit ma kama nikech koka omuki koso obarore koso ena ni aduong'o tienda noendo. Koro aparo ni gima onego wang'e mokwongo en ni ka tho bede to ichako neno ka pachi lal, ineno ka okinyal nindo seche 8 seche 6 pok inindo nyaka ne tho bi, iwinjo ka chunyi ojok mool gi ngima ma koro okine gimoro monego bed ni koro in be ibedo ne mangima. Ineno ka kata kidwa mi chiemo kata kolos chiemo to chiemo no chalo ni mna ka gima en sum. Magi gik matimore e kinde ma wawacho ni odiochieng' 1 kod 2, to koro dwarore ni ng'at ma gimoro lokre ahinya kuome ka tho biro onego bed ni ikawo koro atua minyalo konyego kapok paro odhi koro molokre tuo me del, nikech ok ochak ga e del, ochako ga e paro. Ok inyal nindo, ionge kod ndhadhu mar chiemo, koro chunyi ok ne kata ni ngima nigi gimoro, koro ilalo geno. Iyudo ka koro weche mawuok e dho ng'at machalo kamano kuom odiochieng' 1 kata kochopo godiochieng' mar 2, koro onego bed ni joma ni alworane ema koro kawo okang' mar mondo oyud yo minyalo konyego, nikech iyudo ka ok onyal nindo. Ing'e ni obwongo kok nyal nindo kuom seche kata 12 en gima koro onego wakaw kaka gimar emergency. To nitie kaka inyalo wuo kod ng'at molony kata daktari to koro konye, waluongo ga ni support. Ikonye mondo nindi, kech sama obwongo ni onindo ni to dhi kelo konyruok kata ne ngima ni owuon. Ing'e ni kobwongo ng'ato koro obedo ni ok onyal tiyo yo maber, to mane gima biro kelo lit, mane ma koro obro lokre gimoro ni onding'i koro rami, ting'e ok inyal connect wach tho kod onding' maremo. Okoyot. Wich bar to koro ng'eny. To wich bar ema neno ga ka ji nyalo connect ahinya ni nyaka ne ng'ane tho wiya bara. Tinyalo yudo ni wich bar no en nikech nitiere penjo moro to gigima penjo misiki penjori to onge duoko. Ipenjori to onge duoko. To ipenjori ni wuon, ok ipenj ng'ato. Nikech parni awacho ni sami penje ng'ato to chalo gimowuok kuomi. Sami penje ng'ato to chalo gimowuok kuomi, moloyo tho mar apoya. To kendo gima ang'eyo ni chamo ga ji ahinya, kendo en gima nyalo bedo gi lit kod kuyo makel ne ng'ato koro tuo mag pressure mar onding'i rami, wiyi bari, iyi koro bedo ni kata in kod ambululu seche te, en ni chuny pile pile ka ng'ato otho to nyaka bedie ga gi to moro ni dine watimo ma, kata dine watimo macha, kata dine watimo macha. Gino chando ga jogo machiegni kod joma gi familia. Inyalo yudo ni koro sani ka wacho gi muolo mang'eny, ng'ato nyalo wacho ni ok nonego kata ter jakom India. Inyalo yudo ni ng'ato dwa ng'eyo ma kata sani nitie ng'amo ng'eyo ni daktari mane ng'iye, mochak ng'iyo ni to somo kanye, to setiyo marom nade. Ma kapono yudo gimoro monyalo yiengre, tinwang'o ka kanyo ema koro sike ni iyudo ka koro miye chuny malit. Chamo pache. Koro chamo pache ma dine bedi, dine ok watimo kama, dine ok odhi, dine ok owuok. Tho ka tho nyaka bedie gi gimoro mar dine watimo, dine wuotho, dine ok go step abich e odiochieng'no. Nikech inwang'o ka koro nitie kaka koro iyudo weche manotimre odiochieng' mapok nodhi, chieng' mokwongo, chieng' mar 2. Apani nyocha neno ka nitie jomoko ma bende nonenrego ka ikinyne kowuok, nitie jomoko ma bende ema no oginene oketo wach ahinya mahino ni jaduong' dhi mondi dhi ywe. Ineno. Koro inwang'o ka jogi nyalo dong' gi to ni dine an ok najiwo wachni
to ok dino timore. Inyalo yudo ka jomoko wacho ni dine bed no bedo gi ng'ane, kata dino dhi gi ng'ane, kata dino wuotho gi dakteche ni adek. Inwang'o ka gik ma kamago ahinya timore kata ne jogo ma olalo nyithindo. Ineno ka ng'ato nyalo bedo ni notero kata mana ng'ate mohero to dhi otere, oringo kode osiptal moro machiegni, to chunye paro ne dino oringi mochopi osiptal moro maber, to ok dine thono wuok. Timore ne ji mang'eny. Koro mane gima ka chamo chuny ng'ato, to ber kowacho odhi oyudo ng'atno molony kata mogenorego, ta ae koro kowacho wechegi to nitie kaka koro mokwongo en owuon onwang'o ka koro onwang'o yweyo moro. To mar ariyo ka en gi ng'at mochiko ite mowinje kabisa, tinwang'o ka en bende koro yudo yweyo moro. Neno. And weche nitie mopogore opogore miwacho e wach tho. Ing'eni nitie jomoko ma ka tho bete, tidhi bi wacho ne ni amos. To gino nyalo bedo ne marach mokawi jamakosa ni biro miwacho ne ni mos. Kendo ji mang'eny osewacho ni nana niambia pole. Pole ya nini? Gimora mora miwacho nyalo bedo kod chandruok. Omiyo koro ka ni ibedo kod ng'atno ma ng'ate otho kata ma olalo ng'at mogeno, tibedo ng'ama winjo moloyo ng'ama wacho. Ichiko iti koro nikech nyaki ibed ng'ama oluoro wach mora mora, nyaki winj wach mowacho, to itiyo kod rieko nikech rieko to nitie, rieko pogore kod gimora mora. Imiye wisdom moro matin ma iwacho koro in bende kidwoke tidwoke yo moro makelo ne konyruok. Kech wasebedo gi jomoko, nitie chieng' moro mane wadhi en mana dakika 25 ka nyathi mama moro, nyathi achiel kende otho. To kotho notho ni koro nene otho no wang'. Koro waneno gimoro machalo dhano. To ng'ama nwachopogo to wacho ne ni kaw Nyasaye. To mana pat manopado. Ma ji obuok. To en nikech idhi to okirito mondi winji gima dhi e ngima kata chunye kata pache, eka ini yud kamidonje. Kichopo ni ine makori biro, mama moro otiko higni 8 ka ok odok e kanisa, nikech osemanyo nyathi kuom higni madhi 7 to noyudo nyathini, to kuom hawi marach nyathini ochako tho. To koro jo kanisa kobiro to gichako mana pango mesa, to giketo msuma, to gichako mana lemo. Ok nodok e kanisa, waromo kode bang' higni 8. Omiyo weche mag tho ji onego rit weche magiwacho ahinya. Ada penjo moro, nitie penjo moko ariyo kama dani mondo mi duoki. Penjo mar ni sama osefweny ni ng'ato samoro tuo koro donjo kuome, mane wacho cha ni ondinge koro chako rame, wiye chako bare. En ang'o mowinjo bed ni timone sama oyudo thieth? Owinjo bed ni medo dhi nyime gi ocho, koso owinjo bed ni koro iweye ne lwet daktari nikech koro tuo odonjo? Ing'e ni weche ma rem mikelo kod weche ma okelo kihondko ne chuny dhano, inyalo gagi agaya kod yath. To rumo tok gi rum, nyaka obedie thuolo moyudo hocho malong'o. Ibro gagi agaya. Kendo nyalo bedo donga wacho ni mama ne higni 8. Ka koro konena kanisa mora mora, to chunye gaga ni tip. Koro inwang'o ka daktari odhi omiye yath ma koro iluongo ni yadh anxiety kata yadh panic. To kanwa romo kode, to kanwa bedo kode, wabedo kode nyaka saa 8 otieno kitimo ne hocho. Anda wacho ni nyaka sani en koro ng'atno mosedok kendo odok nyaka lemo. Nitiere penjo moro, mama moro chuore ne oiko dwe achiel mokadho to odagi yie, pod oywak pile, ikonye nade? Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo, nyithindo moko nitie manodak oyudo sande lwet wuon gi bang' tho mano betie. Magi sandore ma nek nochwe owuokie. Bang'e to Nyasaye ogwedho gi yudo gimoro e lwetgi. Bende ere kaka inyalo konygi mondo ng'uono bedie mondo weche odhi kare? Mano openj kaendi kod jafwambo moro ma bende ondikona kokona ni ma notimore,
kendo owinjo bed ni iyude paro kowuok kuomi. Yes. Mama ma nyalo ywak odiochieng' to osetieko dwe achiel mangeche ni mago gi ndalo 30. Onego bed ni koro imiye kony molony, kendo dwaro ni koro mondo tere kuom jokony molony, nikech en ng'ama koro waluongo ni nigi complicated grief, kisungu luongo kamano. En ng'ama koro achiedh nade osedonji chunye, kendo koro nitiere gimomiyo otimo mano, nitie kaka geno ne olal, nitie gimoro ma ng'at manene kotimo kamano ok nyal ng'eyo. Ting'e ni ywak no koro emonyalo timo nade, emonyalo ywak nikech onge kako nyalo, onge kata gi language monyalo wacho go lit mowinjo. To kodhi oyudo ng'atno ma nyalo kete gi lony makare to onyalo yudo konyruok. Kaka na penji ni Evans Otieno ma en jafwambo entiere wendani, wacho ni nitiere nyithindo mane ochandore ma gidonge githikiyo donge lwet sandruok kendo bang'e ne koduogo wuoke ka bang'e Nyasaye oduogo omiyo nyithindo go nyalo kendo giko gimako mirima gi wuon gi kendo gimako weche matek. Ma inyalo kony gi nade mondo aparo ni kar mano jok ma okong'uono ne wuon gi. Ting'e ni tim ma ng'ato timoni ma ochalo gima odwani mondo negi kata mondo itho, ok en gima yot mondo ing'uon. Ng'eni ni gik machalo gi gima ng'ato timoni mondo isandri, kata ka ng'ato miyo ipoka omiyi bothi ilalo tich, ing'eni mondo ing'uon ne ng'at makamano ok yot. Koro gin jogo ma bende dwaro ni mondo owuoth kod jogo molony. Ta ahinya wach ng'uono ng'enyne watenega kod Nyasaye kum yie. Obed ni iyie e din mora mora kata e faith mora mora, to en gima koro nyaka ng'ato tin kod Nyasaye kod were ma ok lokre. Nikech kokitene gi gimoro machal gi were moro ma ok lokre, tinwang'o ka ok yot mondo ing'uon ne ng'ato. Ok yot. Ok yot mondo ing'uon ne ng'at motimo ni marach mane chalo ng'ama dwani mondo itho. Ten en wuoth ma ok en budh ndalo achiel ndalo ariyo. Ok inyal bukra buka timo. To ing'eni inyalo honni to timore. Hono moro nyalo timore. An nitie ng'at manang'uonone ma papa ka chunya owene ka gir kiragi moro, waluongo ga ni ka gir kiragi. Atuche apoya ka koro kata kanene to ang'uona. To ang'uono ni bang' higni mang'eny, ok ne higni matin. To bende wawuotho gi jok ma ng'uono kata ne mine gi monyuologi manoweyogi magisandore. Miyo moro ne tero nyathine kamoro, to kamotere nyathi mondo dhi oyud konyruok ni ema nyathini ne yude chandruok. To kobiro notemo wacho ne min gi, to min gi nok nyal yie ni ng'at ma kamae ma oneno kaka pasta ma jalemo ema nyalo hinyo ne nyathi. Koro nyathino okoni chieng' moro notim mana rus ka min gi onge. Neno gik machalo kamago. Notim mana rus ka mama ne onge, nikech gino pod no ayudo kod mane gimomako. To kanwa wuoyo kode mwapimo mok ogolo pache, nikech koro en nyathi ma jahigni 27 kanyo. To oneno ka adieri chutho ok en gima min mare monyuole ne nyalo timo kung'eyo. Erokamano. Makamo wacho ni apenje ni chakre baba tho en chunye pok oywe nyalo konye nade? Ing'eni pod piny numu, pod lit numu, ma ok onego ng'ato chandre kata kapo noyudo koywak kata koyudo ka pod obagni. To mana kaka wacha paro ni ka wacho mogik, ni kiyudo ni ok inyal chiemo, ok inyal nindo malong'o, ok inyal timo gik monego bed ni timo mondo ngimani odhi mbele, to koro nyaka idwarie kony moro molony matin. To sani to pod numu.
pod numu makata kapo ni buogri seche moko ka in kata kamoro nikech ineno kaka sani koro media koro oketo baba gi gik manotimo speeches moko kiyudo kiywa kata kibuogri gi ywak okonego kawi kod parain nyaka ndalo ni mara mokama iwacho gani inyalo ywak kamano nyaka higa. Nyakwara Mogi nyalo chako kao kang mar ng'iyo ni kopo ni odhi alanda inyo tami gik minjo ka jalony Luis Okelo wacho tinyalo bedo gi penjo kinena ka in ng'at manyalo wuoyo gi ng'ato chiel en achiel kuom yore mag golo wache chunyi kata kuome kimiyo ng'at machielo nyalo duogo kuome nyalo duoge kaka yath ma chako changi koro mane mamondo mi timero kamano nyalo Luis Okelo kuom yudo thuolo mar biro jaocho jalony japuonj kendo bende jadolo Nyasaye mondo med riti ka imedo konyo ganda e weche mag ikale chango gi mopogore opogore. Nyakwara Mogi geno ni yudo puonjruok kuom gik mwinjo bed ne timo kasa maboko gore kuomi. Nyinge en George Bati abedo ka Loli Dio Keyo oriti warom saa 3 mar otieno weche manyien mag Oimore mar Ramogi TV. Netokori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ina Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million.